Tuke rugby mago mag Kenya Camp season ma higa mar 2020 kod 2020 kod 6 nochakore gi liet tok joloch season mokalo bano ka Brass RFC Menengai Oilers gi team mano mar KCB duto yudo loch e tukgi mokwongo. KCB RFC norodho team mano mar Impala RFC points 80 kod 7 kuom 5 tugo mane obedo nyakonchiel lap mano mar KCB Sports Club Ruaraka tok yudo loch e tukgi mokwongo. Kocha mano mar jobengi makamago Andrew Amonde nopuoyo jotuke mano ma onywando jotugo manigi lony madarie gi mago mabende pod koka donjo e timno. Ka Brass Sugar nowuotho kuom team mano mar most points 67 kod 7 kuom 6 e kinde ma Menengai Oilers bende norodho mokalo team mano mar Daystar Falcons point 7 kod 6 kuom 16 e boma ma Nairobi. Kenya Harlequin noloyo Nakuru RFC points 20 kod 3 kuom 10 kod 8 eka negitiyo kanyo ka gitieko.